Migori ni chenro mar sidho migosi Ochilo Ayacko kaka jalar kom gavana ma kaunti ma Migori ma bende notim kod jodong dhod Suba norochi bang' jal moro mapok oyangi bayo tiagas ei jopiny ma bende noyuoro ne chenro makamano ero ma obagi alap makababu ei Suna West Sub County. Gima kamano ero notimore e kinde ma bende migosi Ayacko to noyudo osetieko twak kod jopiny. Kata kamano romo makamano bende noduogo dhi nyime seche manok dakika manok bang' wacha makamano kendo migosi Ayacko Okwedo mokalo Temo rocho chenro mare mar sire kata sidhe kowacho ni mago eko gin mana josiasa ma bende ochung' kendo gipiem gi laro godo kam gavana e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Jodong dhod Suba go kotelnegi kod jaduong jafeth Riogi osidho migosi Ayacko ne laro kom gavana ma Migori konoero. Incident has just happened here. It is the second incident in this particular place. The person we know who is responsible for this is one of the candidates for governor. He is acting in collaboration with other gubernatorial candidates. This cowardly act is one that we are taking immediately to the police, and we are asking the police to take